kaunti ma Kisii in bende nyalo bagonwa twak kod jodak e kaunti ma Kisii wawinjane pachgi kotudore kod kaka omenda mar NGCDF tiyo. Crispin. Enya Joyce winje makare ka uke kaunti ni ma Kisii antiere e boma ma Kisii ma adwani mondo alos kod moko kuom jonyuol kod jodak ma kaunti ni mondo gilerno ne ang'o ma ging'eyo kaluwore kod mano omenda no mar CDF ma osebed ka ichiwo ne ji mopogore opogore, to kata ka jotelo mopogore opogore osebedo ka chiwo ne jopiny omenda no, bende ging'eyo gima omenda no onego bed ni timo gin kaka jodak ma kaunti ni ma Kisii. Na karibu katika runinga ya Ramogi. Tuko moja kwa moja katika runinga ya Ramogi. Ningependa tu kukuuliza wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii, je, unajua CDF ni nini na umewahi pokea na unajua matumizi yake? Asante sana. Kwa majina naitwa Just kutoka kaunti ya Kisii. Sana hii mambo na CDF na isikianga iko, lakini kuiona benye imefanya kazi sijawahi shuhudia vizuri, na nasikianga inatoa puzzle kama mimi binafsi sijawahi tumika puzzle hiyo yenye inatolewa na CDF. Puzzle nimetumika ni inatolewa na county government. Hivyo. Kama pesa kutoa basari, je, unajua matumizi yoyote ya CDF? Kulingana na vile najua CDF hiyo pesa ikitumwa toka government kuu inakuja hapo mashule, inachenga shule classes, lakini saa zingine unapata kuna shule zingine hazijawahi pokea hiyo CDF, haijawahi chengwa. Jina ni Sisira Late. Mambo ya CDF ndio tunaisikianga, lakini hatujaijua maana yake. Labda ungependa wananchi waweze kuelimishwa kuhusiana na CDF? Ndio tunataka kujua maana yake ya kuelimishwa na hiyo CDF, ndio tunataka kujua namna gani. Alafu pia wewe kama mzazi pia umewahi pokea hiyo nini ya CDF? Ndio nimepokea hiyo mambo ya CDF, lakini sijaijua maana yake. Alafu kando na CDF kutumika kwa mambo na basari, je, kando na CDF kutumika kama pesa ya kusaidia wale ambao hawajiwezi katika shule mbalimbali, je, unajua matumizi yote tena ya CDF? Siwezi jua. Sijajua maana yake ya kutumia hizo CDF. Naam. Joyce, manaka kiwinjo no mago gin mana moko kuom jodak ma kaunti ni ma Kisii winjo ka jago miluongo ni Justin no lero ni en osebedo mana kotiyo kod mana basari mimiyo ji e kaunti, kata kamano ok ong'eyo ahinya kaluwore kod weche mag CDF. Biwinjo ka Gesare no bende wacho en kaka janyuol pod ok ong'eyo gima basari en, mopogore gi wacho omenda miyo nyithindo ka nitiere skunde mopogore opogore, kendo dagiher ni mondo mi jopiny onyis pesa, olernegi kaka pesa mar CDF kata omenda no mar CDF tiyo ne jopiny. Omiyo mane kaka chal mar wach e gwenge ma Kisii en, kendo wabro medo mana loso kod moko kuom jokanyo ma kaunti mondo onyal ni pachgi ginang'o kaluwore kod twak ma wan godo kiny ma kawuono. Joyce. Erokamano ahinya Crispin Otieno kowuok e kaunti ma Kisii okinyi ma kawuono. Wawinjo kanyo paro kowuok